masiche. Yesu majawar mondilona tembe yembe kuto apaka yengo yasimak na masiche. Halongo Yesu majawar mondilona tembe yembe kuto apaka yengo yasimak na masiche. Indamora hinya kanisa matayo nyasi maro makawuono ma iluongo ni joka Evangelistic Miracle. Erokamano ahinya, Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Aparo ni ang'oda dhi mapiyo kabisa mondo mi aduok ne wuon program ka kod ochewa be moko ni ka mabe sangi doyo ni ka wan ka kod owetewa moko bende moko kod wuone ga be an ka kod osiepe bang' mag min Vera be ni ka wan gi jodala gi duto te be ni ka. Duong'o ne Yesu mondo koro kik chand jowa gi mapiyo. Akawo thuolo ni bende mondo aluongi ka nitiere osiepe mag min Vera. Aneno ka moko ni ka gintie mondo gifwaye matinda kachiel. Moa Katito, erokamano ahinya. Owacho nang'owa? Wan ka kod abro wene omero maduong' biro miyo gi thuolo mondo gimos moko bende. Gin be abro miyo omendwa no thuolo mondo omi gi thuolo mondo gimos gi wetewa mag binafsi ni ka. Warwako ahinya wetena moa e dala mar Wasare, owadwa be moa dala mar Tengu, en bende en e dala mar Asawa. Owadwa Julius karibu bi machiegni mondo imose chokogni dakika achiel. Ka winjo ka ng'at Nyasaye moro ne wacho ka ni chiliel moewra ongima to osetimore nade. Koro bedi ni kidwa ni mondo iwuothi kisetho yiero en mari. Bwana asifiwe. Adwa nakoni ni sani idong' ng'ama biro miyi onge. Ani ibiro wuotho samoro min Linet biro miyi diriyo didek to ok biromo ka Nyasaye miyi. Duong'o dod Nyasaye. Diang' awachi ni sani ibiro chiemo e lwet Nyasaye. Neri machiegni. Apano wadhi timo mapiyo kabisa. An gi weche moko kata ariyo adek kenda biro go mana nganga to bas atieka piyo. Erokamano ng'at Nyasaye. Amoso jokristo duto te gi chokruok ni okweuru, mrembe uru. Anta an gi kuyo mang'eny ahinya ka chuo guru kar ka biro ywago orani. Kawinjo ka jayalo wacho ni mondo watgi onge chokruok ka. Nye kama ka onge. Erokamano. Abro wacho matin kabisa kaka thuolo betin ewi orani. Ok nang'eyo jowadwa ni karawat ne nyalo bedo ka. An orani kang'eye mokwongo nang'eye ka wan Mombasa. Kabe ne osiep yura makoro jayalo mawuoyo kar kae. Kabe ka wan gi waya makoro sani odong' kaka chiliel. Nawe ni en gima ni ngera kara ne wat ne dibedo. An gi kuyo kabisa kenda timo mos. Orani kaka ng'eye awacho na bro wacho machuok. En ng'ama ne muon to en ng'ama ne jahera. En ng'ama kata ka ni wuotho ok nonyal kodi. To ne en ng'ama nohero wat sawa.
Omiyo kane wach koth ne dwa dinona ka koro an e piny Homabay kuchocho, nochuna makata nayoro chuodho. To nayoro chuodho mondo mi achopi ane Kitundu kama iike Orwani. Okweuru jokristo. Mogik ka adwa nyiso waya ma koro odong' chilielni. Arawa kar ka kwa mosi mana kaka jalo moro wacho kanyo ni ok wanyal konyo piyo piyo, to maduong' to chung' Yesu ichunge dier dalani. Ineno ka jokristo oluori, ineno ka jokristo nikodi kendo ok giweyi. To e seche ma koro liel otimre ni emi boyudo weche mokikre koni gi koni, to maduong' ichung Nyasaye. Amen. Mawacho na duto wadakwo e musalaba. Aparo nawe ne mano nyamin gi maduong'. Ibiro wuoyo kuom nyimine gi kuonde mantie kaeto donjo mana kama chielo. Agone Nyasaye erokamano e okinyi masani momiyowa e arus makende ka wantie e kuyo mar yuora gi Sepodoyo. Amoso joma ubiro konya kowo yuora gi Sepodoyo ni oyawre uru to te. Oyawre uru kendo. Bas mokwongo an wach mabiro wacho mang'eny onge. Agone jodala ka mos kaachiel gi min Vera. An nyathiwa makoro sani odong' kaka chilielni, nyathina chako dago kapod tin, mosomo ira, mobiro ka mana ka koro onyuome ka, ma koro achalo kaka min gi. Sakini kuom nyathiwa ni gima dang' awache onge nikech en moch wadong' kode ka ji ariyo. Koro an gima dang' awach mang'eny ka Nyasaye osekawe onge jokama, mak mana ni kuye moweya godo nikech adong' gi ng'ama nyocha wawuoyo godo, ng'ama nyocha meda paro. Koro adong' kenda kama en mago kendo momiyo Yesu. Timo mos kuom tho mare. En ng'ama osiepna kendo en ng'ama ne jawar. Nikech tho nondiki kendo osekawe. Ok manyalo wacho. Mano Nyasaye gwedhi kendo gwedhi dalane gi nyimine ne to gi wetene duto modong'. Mano e wach madang' awacho. Gima notimogi waya mutida pondo maluwe macha waya mutido mumbo ka kojwach maluwe macha be waya mutido kojwach batucho bende waya mutido kojwach mabe waya mutido aguru Mae nyathi wadwa achiel machogo kendo mane wahero kabisa. Kendo ne en nyathi ma jachia, nyathi mohero ji, wuoyo mare be ne ber e dala waka. Omiyo wamuomo piny gi koth maduong' kwa biro mondo mi wanene. Mano kende. Jennifer Okoko. Ma en nyathi nera. Ma wuon gi olo bang' mama na. Koro osebedo ka nyathina mangima nohere ahinya. Kore momiyo akoni mondo adhi agone duti mogik. Dalina kelo gura monyola roko. Ane magogo maduong'.
Koro dong aroko manungu mandala ka an. To nyathi owadwa ni en ema nyo wasiro lweto kuno. Kakor wadong kama wadong nono. Onge gima nyalo wacho to weche duto waketo ni Nyasaye. Mae wudo mera machon. So sama chalo kama wadwa yuak. Wakonto koro makoro. Ma yo me modong nikech modong to kuo. To en ema nyo otayowa. Watimore nade. Omiyo wamomo piny ka piny lich kwa dala mar Karachuonyo. Wacho ni Nyasaye mondo ogwedhe lamu alamu koro. Pesa boma wuora aroko. Anyal gem kato ma nyathi owadwa. Mana kaka osewach no chogo. An bende mana kojwach ringa. Kwa momo piny kwa biro kunyo chogo. Modong dala aroko ka. Onge gima nyalo wacho. Yesu kende. Wacho onge, aweyo mana